giwegi private private mo wang'iendi tiro ni kata mana bed man private onego los ot mar nindo machal kama yathi mincho ae chande kata koko chala ahinya to chiegni godo to thung bende kilose to lose chik na sirkal nokelo the last report na sirkal ogolo nokoni kaka nego beni dormitories igero mano poko timo guidelines moket kande ang'omo guidelines jogo okolu to sirkal ere mondo bendo tim inspection ni to skunde mathindo ni dhi egiendi obed mag ji giwegi obed mag sirkal dormitory chal nade yes isaming'iyo dom kendie waseneno masira moko ma bende timore nitiere kinde moko ma bas ma moting'o jopuonjre noyudo masira to bas ni ka owinjo bed ni oting'o jopuonjre 21 oting'o maloyo jopuonjre 40 bases makamagi bende yudo ni ringo e kinde moko winjore iwacho ni bas ma skul owinjo bed ni ringo e kind 12 kiny